Misawa kendo Machiegni jahera mar kalatvlive ageno odiochiengi ma tarik 15 dwe nendo mano mar 5 higa mar 2026 dhi kodi e yo nendo makare. Arwaki ni Machiegni chunendi mano mar Machiegni Pacho kama okelo ni weche gik manyien matuch koni koda kocha. Jofwamb magwa bende medo go tach e counties mopogore opogore eneno ni magi duto chopo ni e seche gik ma owinjore kendo thuolo nendo mano ma ne kare. Mago ma okelo nigi thuolo nendi oriwo mano motenore koda ywagruok makoroni to kwako oganda goeko matiye sekta nendo mano mar apeini kotenore koda medruok mar nengo nendo mar mauta e pacho kaendi gino ma okelo ng'anyo e counties mopogore opogore koriwo nyaka e county nendo mano ma Migori. Weche moko en mano ma otenore koda weche mago mag siasa mamedo mana chakore e pacho kaendi e kinde goeko madungo nendo mano mar UDA bende koroni to jiwo oganda mondo mi ondikre ne donjo kata mar bedo jokanyo mag duond bura ma kamano. Bed koda nyaka giko machino nendi nyinga en Julian Ouma ka jaloko marwa en Bella Achieng'a. Yudo achiel kachiel yudo matudok magwa manendo mar wangu kat kalatvlive live YouTube @kalatvlive kachiel koda TikTok @kalatvlive Machiegni. Tendo migao manendo mar modhi kachiel koda teko e pacho kaendi koroni to yango ni medruok mar nego mar modhi en gino endo makoroni to kelo lokruok maduong' ka bende okele kotenore koda weche giko mago mag tungni mag lweny bende timore e pinje giko mago ma oko kalure koda medruok mar nego ma kamaendi oganda goeko matiyo sekta mar matatu koroni to mboro ywak mokalo ka oriwo nyaka oganda goeko kata derepe mawuok e kaunti ma Migori ma bende ne ochiwo ng'ur margi ka otenore koda wach ma kamaendi kaka ne giloso kotenore koda lokruok e nego nendo mar modhi e pacho kaendi. Tangia nianza hii biashara ya matatu sijawahi sikia kwamba mafuta imeongezwa jinsi imeongezwa leo. Sasa namwambia rais wa Kenya akaya akijua akiongeza mafuta hajamuongezea mtu wa matatu, hajamuongezea mtu wa gari, amemuongezea mtu wa kawaida yule mwenye anatumia matatu. Kwa sababu saa zile ameongeza mafuta, sisi pia lazima tuongeze bei ya usafiri. Ni mafuta ndio kila kitu. Bila mafuta magari zetu, mashine, nini, maisha sio maisha. Hatujali. Sisi kama wana matatu wa Migori tumeongeza bei kwa route zote na tumeongeza only 20% kulingana na bei ya mafuta imeongezwa from 198 to 217. Tungeongeza hata 50% but we know nchi yetu ina shida. Economy yetu, wananchi wa Kenya wana pesa, so tumeongeza tu kidogo. Mwananchi yoyote ambaye atasikia bei imeongezwa usistuke, ni hali ya nchi. Kapo ntiere weche giko mano makore koda medruok mar nengo nendo mar mauta e pacho kaendi en ni oganda e county ma Nairobi magiko matiere sekta nendo mano mar wuodhe magon moriwo jo bodaboda kachiel koda joriemb matatu bende koroni to buogo mar biro bago ng'anyo juma nendo mano biro kotenore koda medruok mar nengo mauta ma kamaendi giyango ni gie thulendi biro chuno mondo mi gin bende gimed nengo nendo mano mar wuoth koda tamalo maromo 50 duto. On Monday, there will be strictly no movement of any vehicles, or the roads will be blocked until the government listens to our cry, because we've been promised and everything we are promised has not come to fruition. And lastly, we are urging all our investors in the public transport that effective immediately we are increasing our fares by 50%. We know very well, and I want it to go very clear, that our tourists are going to be affected as we are going to stage this demonstration. The tourism department and ministry should be aware that many tourists are going to get stuck and they are not going to be able to reach their destination. All transport network companies, wherever they are, be aware that we are going to increase our prices by 50% because we don't have the mechanism. We are going to take it upon ourselves. And I caution you, please, don't dare block any driver. Don't dare block any driver. If you don't want to go the hard way, ensure
that we cooperate. For our clients, you know what is happening. It's beyond our measures. We are all in this. I want to ask, if our fuel comes from the Strait of Hormuz, what war have we gone as Kenyans? Ni vita gani tumeingia? There are many other countries that produce oil. Don't force us into a war that we did not start and we're not interested in. If this government is interested in joining the war in Israel, let the individuals raise their hands. Buy oil from anywhere and everywhere. EPRA was set with the hope that it would actually regulate this industry to the benefit of society. Now, EPRA has become the biggest place for cartels. Jokanyo e sekta nindo mano mar tuktuk e kaunti ma Kisumu bende ne okore kata ne kodong chien mar golo pachgi kotenore koda medruok nengo nindo mar modhi e Pacho kaendi ginendo ma giwacho ni biro kelo medruok mar redruok mar ngima mokalo e thur kaendi gikwayo jatend piny William Ruto mondo mi orang nyadichiel kendo nengo manindo mar mauta e Pacho kaendi ginendo ma giwacho ni koroni to dhi miyo nengo mag wuoth idho malo mokalo kaachiel koda kelo ng'ikruok e sekta mopogore opogore e Pacho kaendi. My naitwa Sami Ochieng. Ni mkazi wa Kisumu. Na sijafurahia hii mambo ya mafuta kupanda na gharama ya maisha kupanda. Ombi langu ya kwamba niambie Rais Ruto angalie majukumu ile alitekeleza kwa manifesto yake. Mimi ningeomba kusema na mniwaambie ya kwamba hii maisha imepanda sana kulingana hata yeye ni rais wa 5 lakini haijakuwa hivi. Sisi kama watu wa kitambo wenye wamekuwa hii Kenya hatujafurahi. Iko very abnormal. Kawuono wasewinje matek nwach kano land gini gotieno ni omede mafuta gi siling maloma 46. Sani ochopo kuma mafuta en gimoro siling 246. Omiyo watich matek gi kastembe wa mwating'o nwach gokinyi sani chuno ni mondo mimed bei ne customer to customer meda medu ne bei no ema chake ywak kaka ngima tek kode. Kogine late to joma ne nie sirikal mana nie opposition mana pingo ga sasa mana gimoro idho Kenya ka ema sani omi thuolo manie doket no to giginyore to gimamora ni piny oling. Koro kala nyiso ni raia ni en ngas midwa no tiyo makanga to chopo mondo wiye wil ni en manyocho chung mondo tete raia ni ka gini makoro ginyalo kawo bei ging'awo kuma pok no bede e Kenya ka kata ndalo mana wel no lal e Kenya mzima to bedo no matek kendo sani fuel omed gi siling 46 ewi diesel nikech tuktuk tiyo gi diesel thoth tuktuge matiyo gi diesel to osehinyowa nikech customers mwating'o gin joma ni piny gin ng'ama wuok kadhi waro gik moko Kibuye en ng'ama wuotho ohanda Swekra ng'ama uso mana pi ma siling 10 mage customer mwating'o ka kori bendi ng'iyo to ere kaka dang' amed ne ng'ama chalo kama dier obendo chandre ma kaka chandora. Koro awacho ni gima sirikal timo ni to kowinjore. Ani nyaka koro sirikal ng'e koka ginyalo konyowa nikech koro sani ma sirikal moro gocho negi waonge yweyo kata nyithindo ma wan godo koro ok wang'e ni gibiro chopo nade. School fees gimedo. Idhi sekta mar mafuta gimedo. Nyanya ma siling 20 omedi. Koro kitungu omedi. Wadhi tiyo gi kitungu koso wadhi weche moko motenore gi mageko mag siasa en ni jakom nindo kata jagoro maduong' mar duond buch siasa mar UDA Hassan Omar koroni to ochiwo poch gi paka ne duond bura nindo mano mar UDA kuom yombo yiero nindo mano maduno. Bende ne obagi kar chung bura nindo ma Emorowa Dikira kama bende ne oyier David Kipsang Ketera ma bende koroni to biro bedo jaod bura ma Emorowa Dikira. Maendi e kaka ne oloso bang' yudo loch makaman. The reasons I called you here is also through you to express our most sincere gratitude to all the supporters of the UDA party in the 3 electoral units in Emurua Dikir, in Poro Ward in Samburu County, and in Endo Ward in Elgeyo Marakwet County for their very decisive wins, and to also thank those who still bear the courage to compete with UDA and lose with very minimum excuses. And in consultation and in partnership with our coalition and broad-based partners in the ODM, we therefore also want to dedicate this victory
to their partnership, because part of the victories have been largely as a consequence of the support and the coordinated strategies that we've had as parties. But the continued vote of faith that the Kenyan people have continued to extend to President William Ruto, vote of confidence, and his government and the programs are demonstrable of the impact that the UDA party. Komachielo en ni jodongo ko mago magluo maidore kano ei karchund bunendo mano ma nyando kata nyando sub county koronito ne owuok oko kendo ne oyango sir margi ne jagoro kata jagoro bunendo mano ma Kisumu Central Dr. Joshua Odongoron mondo mi obi ochunga e komnendo mano mar laro gavana ma county ma Kisumu magi ne kata giyango sir margi kamaindi kabende giethulo nogo bende ne giyango migosi Patrick Ohuya mabende koronito biro bedo patrono mar Luo Council of Elders manendo ma gwenge ko ma Kano. Bernard Del majagoro ma Luo Council of Elders ma Kano duto kawuono wachokore abala ka kawan go gache ma Kano to gi council members ma Kano wabiro mondo wawachi kendo wayiedhi Patrick Lumumba Ohuya kaka patron mar Luo Council mar Elders Kano chapter. Mar ariyo wabiro ndalo moko ne wasebiro ka mane wawacho ni wan bang' Dr. Oron kawuono wabiro to reaffirm chung'wa gi Dr. Oron ni mane kama wantie kendo mane kaka wadhi time. Mar adek wa appeal ne elders duto to gi community mar Kano ni mondo gima elders neno ni gimbe giluwa mondo gi support Dr. Oron. Wan bang' Oron to jomosea dhi kuonde camps mamoko bende wakwayo mondo giduogi mondo wabed gimoro achiel kaka oganda mar Kano. Jogo madwa wuok mondo gidwar ombolo nyithind Kano waonge kodgi gi wach. Wa respect gi nikech gin nyithindwa kendo wan ema wanyuologi. Mak mana e sani mwadhi dwaro governor ni to wadwa duto omojo Kano biro dhi ne Dr. Oron. Kompono tire mane weche kumtere koda wach ma igolo koda riwruok gonogo mano mar jodonglo. Oyudo ni riwruok nogo ma jodonglo ibanendo mano masemi bende koro ni to wuok oko kendo kwedo mokalo weche ko mag tulo ma osik ka ineno e kinde nyasgo ko mago mag liete e gwenge ko mago ma Kaluo. Ka otelegi koda migosi Henry Aoko mabende en jagoro nindo kata jakoma mar riwruok nogo ibanendo mano masemi koro to ne osemo kalo kita koko kata tulo bende ne oneno e kinde iko manendo mar migosi Eliud Nyikal ma en wuon jaod bura maseme konendo Laktar James Nyikala kabende gisemo kalo jotelo gi ko mane tiyo koda rowere yonindo ma kodhi kare mar muocho tulo e kinde romo gi ko mago magliete ka achiel koda siasa. Kane gitwak e kinde romo mane gibedo godo, jodongo gondo diro lwetgi mager mokalo ne tulo makamano. Ka gitudo seneta ma Kisumu, Profesa Tom Ojenda, gichapni mano nenore e kinde iko mar wuon jaod bura maseme Dr. James Wambura Nyikal, ma en wuod Eliud Nyikal. Ne giwacho ni jasiasa no nonyiso kido marach e tiyo gi rawere e rocho nyasi mar ikono. To ng'ama noa oko ma en jasiasa manobiro gi guns nyithindo mwanyuolo nibiro ketho godo liend wuon Dr. Nyikal, Eliud Nyikal ne okomorowa nokuodo wi MP marwa e anda Kisumu County. Wakwedo mano nikech mano ok timre ga thurwa ka nyocha no timre to ne rachnwa. Nochuno Dr. Nyikal mondo luong Senator Ojenda gi nyinge ni ibiro gi jogi gikelo koko to gitami kweyo. Mana keto kaka ranyisi mondo kik watim gik makamago kendo. Bende ne giywak ni Profesa Tom Ojenda notamo moko kuom josiasa mide oloso kanyakla gi ker mar jodong Luo Jaduong' Odungi Randa. Gino notimore manokuodo wiwa gi jodong Luo ma ker marwa
Odungi Randa gi jalupne James Ayaga noko wuoyo noko chiwo speech nekech koko gi lweny manokwangi kumwae noko morowa ka jotendwa moritowa okuwuoyo jodongo no akanyo kokuya kuya to James Wambura Nyikal en ng'ama waluore semeka MP marwa Dr. Wambura Nyikal kane wadhi ywago wuongi nonego wamiye respect makende gi kaka chenro maseme nosebet Kwa josiasa mondo koro ni onyis luor makende liete kendo thegre gi siasa mag nyaya thuwe ahinya to nyasi mag kuyo to kar mano to gibag siasa mekgi e kuonde mowinjore. Adwa ni mondo awachi ni liete betie kata thurwa ka kata kamoro to ber kaliel ni kamoro to joma goyo siasa bire gi kwe. Agri chiungo molo alje chunga jo Kristo e kanisa maro wachungni kwe wang'e ni wan gi jowadwa ma jochungwa ma jochungwa moro e parliament wan gi moro kaka senate wan go reps ka gin gi wach magidwa wacho gi ka pap kamoro gidhi losi jopiny kama kaka e chieng'no mano koro ni docket margi wabedo wend gi chieng'no kokok ber ka tho en kar kwe. Kamachielo bende ne giwuok tung' mosuo gi jadolo mar Anglikane bade ma Maseno West Bishop Charles Ong'injo mane giwacho ni nokotayo nyasi e yor luor kod lony. Giwacho ni jadolo no ne orem pidho anyuola kod joywak chiemb chuny kendo notiyo gi thuolo no mane roko ne sirikal kod jotelo gino magin kaka jodong luo manyakach nok gikaw e yo mayot. Mano gikwayo jotend kanise ma pacho ka mondo koro ni omany kuonde malong'o iketo sirikal tesre mok tiyo kod kuonde chokruok mag liete. Kanisa chieng' ma waiko ng'ato to dwaher mondo odwok chuny joma nigi chandruok go gi kwe mok ni ka wadhi iko to secheno wadwokre gi josiasa yom gi onego wakwergi kwa luongo press conference. Kowuok e kaunti ma Kisumu ne Kala TV an Felugo Bliss Ochieng'. Weche moko en ni sirikal mamalo komakre koda sirikanda kaunti nido mano Masea koro ni to chuogo kamiti nido mabende biro yango kendo neno ni jokuny mula koro ni to chiwni gi lesena mayango chenro margi mar kunyo mula e kaunti nido mano Masea kama indi timore kaka achiel kuom yore mar neno ni oga wechgi mago mag tulo kaachiel koda koko mabende osebed ka ineno ka muoch e dag kunyo mula e kaunti ma Siaya. Chenro ma kama indi timore mana bang' ndalo nido machuok bang' ka ji adek ne owito ngimagi e tulo mabende ne omuoch e kar kunyo mula mano maramula mayudore sub county magima. Magi duto ne owache koda jagoro nido mar mochung' weche go mag modhi kaachiel koda teke pacho indi Opiyo Wandayi e kinde go mane oyoro e nyasi nido mano mar kuyo mar kopo mar jogeko bende ne owito ngimagi e masira e kar kunyo mula. Jana tulijadiliana kiundani sana na mwenzangu waziri wa usalama Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, na leo hii vile tumejadiliana sana na mwenzangu waziri ambaye anasimamia mambo ya mining na blue economy Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na tumekubaliana ya kwamba mimi nikifika hapa nitakuwa naleta salamu za rambirambi kwa niaba yangu na wenzangu na kwa niaba ya serikali kuu kwa jumla. Tumesema poleni sana kwa hivi vifo ambavyo zimetokea kutokana na kazi hii ya uchimbaji ya migodi. La pili, nataka nisisitize yale ambayo yamesema tayari na mwenzangu mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Gideon Ochanda, ya kwamba hii ndio njia moja ya wananchi wa eneo hili kupata mapato, si ndio? Yes. Na sisi kama serikali kuu tunatambua ya kwamba hii ni kazi ambayo inawezesha watu wetu kupata fedha ili waweze kujimudu, na kwa hivyo kulingana na sheria iliyoko ya Mining Act na regulations, inatakikana hii process au hii biashara iwe regulated. Na kwa hivyo serikali imechukua hatua ya kwanza ikishirikiana na serikali ya kaunti ya Siaya kuweka ile kamati inaitwa
licensing committee ambaye mwenyekiti wake ametoka kwa county government. Nataka kuhimiza hiyo committee ya licensing ifanye juu chini, ifanye haraka iwezekanavyo, license hawa wenzetu ili tujue ni watu gani, ni watu wangapi ambao wanajihusisha na hii biashara, na ifanye guidance kabambi ili maafa kama haya yasije yanatokea tena. Komachielo en ni Gavana ma Nyamira County Amos Nyaribo ukoko kendo golo siem mager ne jochiw thieth mosebedo ka yulo e tijegi kendo osebedo ka rem rito jotuo e yo nendo makare. Nyaribo ne owacho magi kinde nyasi nendo mar yawa yanga kar thieth moro matin e kachung'u nendo mano ma Kitutu Masaba. Kama bende ne oyango ni obiro teng'o lwetgi mogo jochiw thieth gogo ma osebedo ka timo tijegi e yo makare County ma Nyamira kon. Moja, isn't it? Lakini leo nimewatolea onyo kwa sababu wamepokea madawa. Wasipopatikana kwa kazi na wanatakikana kuwa huko, itaweka hao karamu. Hiyo ndio nimesema. Na mambo ya madawa kuanzia leo, juzi ni launch fund. Hiyo fund tutakuwa tunaongeza pesa kwa fund. Na hakuna wakati tutakuwa bila madawa. Ya kwanza tuliweka milioni 100. Mwezi huu tutaweka au June tutaweka milioni 200. So hiyo itakuwa revolving fund. Kwa hivyo hatutakuwa na kosa madawa at any one given time. Jotelo ma opogore magoiko maketo serikal tesre koroni to wuok oko kendo ka semo kalo kit sanda mager magisebedo ka gikalo e lweto bila kaachiel koda jotelo mamoko e kinde giko magisiro kwethnoendo maketo serikal tesre. Kautelnegi koda George na Tembea koroni to yango ni kwethnoendo maketo serikal tesre johera magi osebedo ka kalo e obeto noendo mano marach mokalo e kinde giko magikalo e sanda e lwet obila kaachiel gi moko bende koroni to igoyo koda kwetho gogo mag jonjori kata endo ma oyange kaka guns. Hawa jamaa wamekuwa wanashika watu yangu. Walianza kusema kwamba wanatafuta criminal gangs. Tukawa mimi niliwaambia mimi nilikuwa regional commissioner. Naelewa mambo ya security vizuri. Mkitaka kushika wahalifu maana kila jamii hata hapa Kapomboi kuna wahalifu wanasumbua watu kidogo kidogo. Pitia kwa wazee hapa, wazee wa mitaa kina chief atawaambia huyu kijana sio mzuri. Mkimtoa huyo kijana aenda apitie kotini, afanye kesi, akipatikana na hatia afungwe huko. Lakini hamwezi kuja kutafuta kijana mmoja na mnashika vijana 200. Na wakati mnashika watu mnapiga watu. Kama saa hizi wanapiga watu kweli kweli. Hiyo sheria kupiga watu mnatoa wapi? Read the law. Ile msako ambayo imekuja hapa sio tena mambo ya kutafuta wahalifu. Is political. Weche moko en ni moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Migori koroni to wuok oko kendo semo kalo weche giko mago mag dongruoge ma osebedi ka ilando koda jotelo mamoko e kaunti nende kinde giko magigo ok gin ma adiera kendo gin dongruoge ko mago manyalo konyo jopiny. Maendi en kalore koda MC nendo mano ma Tagare Ward mabende ne oyango magi kinde giko mane wacho ni dongruok koroni to ok dhi makare kaunti ma Migori. You can imagine, wakati president alikuwa anakuja kulaunch hiyo project hapa, the government walishindwa ya Migori County kutengeneza space yenye hiyo modern market itakuja kulaunchiwa. Ikabidi mpaka wananchi wenyewe ndio walienda kuamua kuchukua uamuzi ya kubomoa VO6 ndiye space ipatikane. As we speak up to date, hiyo market ilikuwa launched 3 weeks, 1 month ago. Up to date, hakuna kazi imeanza kwa ground. And the reason kazi haijaanza kwa ground, kwa sababu Migori County Government has refused in totality kupeana shamba kwa contractor. They have refused to hand over. So up to now, contractor ako kwa site, lakini ameshindwa space yenye atajenga nyumba. We have spent over 100 million katika hapa Getonganya. Mbona hiyo kiwanda mpaka leo haifanyi? Kwa sababu pesa yenye inafaa kufanya kazi huko wana appropriate, tunaiweka kwa budget,
alafu hiyo pesa wanachukua wanaweka kwa mifuko wanakula yote. So absolutely there's nothing he has done. There's a lot of money again was pumped at Karamu. It has again stalled. Hakuna kitu inaendelea huko. You cannot censure CEC or a governor on your own. You see, these things have been speaking for the longest time alone. Because the rest of my colleagues, kazi wanafanya, wanajua kufanya mzuri ni kupiga makofi. Ulikuwa ukiongea tu kidogo, unatwangwa, unapigwa na goons, unatolewa kwa committee, hauwezi ongea. So he sold the fear to almost everybody. Majority of the MCAs in Migori County are from ODM, and they want re-election. And for them to be re-elected, they have to be nominated on the part of ODM. So they are all silenced. They could not speak. So that has been the problem, the undoing of Migori County Assembly. These guys could not question anything. For instance, right now, I have a motion that I have taken to the Speaker for approval. It has overstayed in the Speaker's, of course, desk for some time. Yena hondo mi hamaki kanye chinrindi mano mara Machiegni Pacho kamano kilio chiko manyir matuch koni koda kote nyiri yan pare koda bicha osakalo bangsa chela manendo ma mi biangu ino beni kete kanyo e wonjo mari mi hero koda bigeno manendo mara kalatvlive agoniro kama na hinya keni medo mana kete kanyo wele wantire koda chiro moko mathoth makelo ni mor ma ogumbo ka chel koda punjo manendo mathoth ma okalo ne yudo achel kachela kokalo nyake yorgi kuma tuduk magwa manendo mar wang buka at Kalatvlive live YouTube at Kalatvlive kachel koda TikTok at Kalatvlive orit makoni nyigen Julian Uma kajalo kumaro era bela chieng ibedo koda tino makare.